Riwruok mar Age Watch Africa no bagoro makende mar jotugo manosedhi rutaya romono mano obagi kaunti ma Kisumu kendo yore gi jotugo machon jokanyo e sekta mag tuke kaachiel gi jotelo mamoko. Jotugo machon no golo ywak margi ne piny owacho kokalo kuom migawo mar tuke kaachiel gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF mondo mi oket chenro maber manyalo konyo jotugo manosedhi rutaya. E romono makende jotugo go owacho ne gikaloe midhiero mathoth kalo doko ne giting'o nying Kenya malo e kinde mane gitugo kanyaka sani onge ng'ama dewogi kata matin. FKF gima wanyalo kwayogi ni gipar jotugo manogoche machon gi kik wigi wil kodgi nikech gin ma gimiyo football olokore football e Kenya ka to dine bende gi mess up gi football ok dikoro chopo kama football nitie. Koro nyaka gi take care of jok manogocho machon go kik wigi wil kisa ma gikonyowa eka jotugo bende ma achien bende nokony to kok gikonyowa to jotugo ma achien gi bende giwacho ni after all bende kigo mpira tabro chalo gi ng'ane ma bende na ng'ata e kor gweng. The first thing we are facing as footballers, legends, is the question of medication. Yeah, because after that age, you don't have the ability. And you know, it is at that age that you have rampant illnesses. Some of us, you are supposed to go and even do medicine. But because you put a lot of effort in football, you end up not going there. Then after that, you are wasted. After football, you are wasted. And it is worse if you get an injury at an early age.